Jo jamolo wadhi nyime kama duol mochung'ne yiere pacho ka ABC oyango ni jogo mane ondikore kaka jogo ombulu chakre higa mar 2012 kadok chien to pok okawo nonro margi kokadho e lony manyasani ondikre manyien. Ma kalore ni kindego duol mar ABC ne pok ochako tiyo gi yor lony manyasani e kawo nonro mar jolut ombulu. Bende nyaka ne chak chenro mar ndiko jogo ombulu manyien tarik 30 dwe mar adek higani, ABC oyango ni nyaka sani gisendiko kwan jogo ombulu manyien maromo 344,316. Efinya kidi lero no mathoth. Ei ote margi ne ute fwambo, duol mochung'ne yiero kod kiewo pacho ka IEBC owacho ni gisegoyo okang' nyaka ne gichak ayanga chenro mandiko oganda kaka jogo ombulu pacho ka. Chenro makamano nochakore tarik 30 dwe mar adek higani ka motelo ne chake duol mar IEBC nosendiko jogo ombulu manyien makwan gi romo 273,498. Chenro mane itimo mane apise duolno e kuonde chung' od bura. Nyaka sani kwan oganda mosendikore kaka jogo ombulu romo 344,316. Kwan jogo mosewilo kuondegi mag luto ombulu romo 18,610 ka kwan jogo mosewilo nonro margi romo 329. Thor wach ei ote margi en ni jogo mane ondikore kaka jogo ombulu chakre higa 2012 kadok chien to pok okawo nonro margi kokadho lony manyasani ondikre manyien. Makaluwore ni e kindego duol mar IEBC ne pok ochako tiyo gi yor lony manyasani e kawo nonro mar jogo ombulu. Okang' ma opuo kod jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi kojiwo oganda jo Kenya oti kanyachiel gi duol mar IEBC. Oganda moko kata kamano paro mopogore. Gikelo gini mamondo ging'e ni millennial moko dich ok bibiro mondo verify voter register gi mondo okagi koso go kura to mano gikao kakuch serikal. This is something which is long overdue. We want that register to be cleaned. There are so many people who are registered as but they don't exist. This is the reason why we have always been the ability of the electoral process. So I think what they are doing is something which I fully support, and I want to urge Kenyans to cooperate with them. Fraud. Atandi bende oganda luo ahinya to rawere mondo kaw pande mekgi mondo gindikre kaka jogo ombulu mar ni mano e achiel kuom yore ma ginyalo kelo godo lokruok kod dongruok. There's thousands of youth from this region who have already acquired ID cards, and the ID cards are lying in the stations. We want to urge them to come out and go and pick those ID cards so that they can register as voters. This is an election where we do not take chances. We don't want to take chances. We want to demonstrate our power as a region in the electoral process of our country. Wadwa no bed gi large turnout mar voter registration. Wadwa ni kaji ogikte mar go ombulu to kuro bed mang'eny makata ng'ama oyie ni kwalo cha dhi bage kaka odwa kwalo. Rawere ma Kisumu ma owuok majiwo jowetegi ondikre kaka jogo ombulu bende osayo kido mar kwayo gi omenda e kinde ma gidhi ndikore mar kawo pande. Chifewa gi joma chiwo ID wasai ok en ni ng'ama tin kata ng'ama dwaro ID kobiro iri manyo ID to mane time maka lambi donga gi dhoge pile dhoge gi ga kanye dongi diko ga gimoro ni nyaka chiu chae aonge pesa abi ubiro kanyo mondo kawo mondo indikna okike kwaya pesa no aonge go. Chenro mandiko jogo ombulu biro dhi nyime nyaka tarik 28 dwe mar 4 higani ka duol mar IEBC geto ndiko kwan jogo ombulu manyien maromo 2.5 motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.